Kwang'iyo tudruok ma wan go gi pinje mopogore opogore, to kwang'iyo America in particular, kinde mang'eny, kinde machon cha neni wan wadhi gi bakul, wadwaro gimoro kuom America. Lakini sani piny olokre matinde ji ok dwa kata gik mikonyogigo, wadwa ni watim gimiwacho no ohala. Iyudo gimoro to bende wayudo gimoro. Ok odwa gimikonyowago. Mano gimokwongo. Omiyo ka wadhi America gi paro moro ni wadhi kwayo mondo miwa, mano ok wabi yudo dongruok. To kwadhi to wawacho ni un gima to wan mae ma wan go. Ere kaka wanyalo timo ohala mondo wabende wanen kaka wanyalo yudo dongruok. Mano to ber. Omiyo Ker Ruto nyaka bed gi paro ni ok odhi kwayo jo America. Nitie gik mang'eny ma sani iwacho ni Africa is the fastest growing, has some of the fastest growing economies. To kendo wan gi gik moko ma pinje moko ka America ka China dwaro. Iyudo ka minerals. Sani mineral miloso go mobile. Donge ama na Africa ka. Maka jo Africa wacho ni gigi ok wuog to onge kaka jomoko nyalo yudo dongruok. Nitie gik ma America dwaro moa koni. Ma iwacho ni ma Kennedy wacho, mano gima ber ni ji dhi America. Ok ji dhi America ni dhi dwaro konyruok, nikech population mar America dhi ka dok piny. Kendo sani gin jomoti. Gidwaro joma rep manyalo tiyo. To wan Africa ema wan gi yudhe manyalo tiyo kocha. Omiyo gidwaro yudhegi. Ok ni wahombogi mondo gikaw yudhegi. Omiyo nyaka bende wanere ka ok joma dhi kwecho.